lak sechegi wacha kod lendo ma nyochiu kod jatend piny Kenya William Ruto kalo boka moyiedhi mar sirkal mabende koro no yango ni duol manyien mar IEBC koro sechuogi ayanga kama bende en duol ma biro bedo kanyo kuom thuolo mar higni auchiel kotelne kod jakoma margi Erastus Edung Ethekon kod commissioners mamoko auchiel. Nyigego mabende nyogo chape oboke moyiedhi mar sirkal mar tarik 10 dwe ni mar auchiel 2025 ne gin kumoting'o commissioners auchiel go ma gin Anne Njeri Nderitu ma bende gi thuolo masani pod en registrar mar duond buche mag siasa, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol kod Fahima Arafat Abdalla. Kaluwore kod ote mar jatend piny Kenya no kokalo bokeno mar sirkal en ni jakoma mar duolno manyien mar IEBC kod commissioners go biro mako lemogo kuom higni auchiel. Welo makamano biro bang' kanyocha od bura mamalo puodho nyigego bang' kane osepiedhgi kod kamati mochung'ne ratiro kod chike mar JLAC. Ma bende koro en lendo ma irito kod oganda jo Kenya ni mar jumbe ariyo mokalo e ng'eto mar Justice Lawrence Mugambi ne ogolo chik mane chungo chenro mar chamo muma mar apis ne commissioners go. Mabura makamano bende ochani biro winji tarik 23 dweni malore kod bura mabende nomaki kod Boniface Mwangi kaachiel kod Kelvin Omondi mabende noko ni e bura makamano ni chenro mar manyo commissioners go ne okota e yo makare. That pending the hearing and termination of this petition, a conservatory order is hereby issued forbidding and or preventing the gazettement, taking of oath, or assuming of office by the interested parties, namely Erastus Edung Ethekon, Anne Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol, Fahima Arafat Abdalla, or any other person or persons as the chairman or commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. For avoidance of doubt, the vetting and approval process in the National Assembly